Jonyuol e kaunti ma Kisumu kod Kakamega ywago pek mar ngima e kinde ma giiko nyithindgi mondo omi odog e skul e tam mokwongo ma higani. Giwacho ni nengo mag gik dok e skul sani odhi malo, kaka Veronica Arogo miwa ler koa e kaunti ma Kisumu. En odiechieng' mokwongo mar yawo skul e higani. Kata kamano, nyithindo mathoth ok dhi chopo e skul nikech pek mar ngima. Jonyuol e kaunti ma Kisumu kod Kakamega ywago ridruok mar ngima ma giwacho ni nyaka sani osemono gi chwalo nyithindgi e skul. Buge sani nyocha iuso 100, sani buge 129, page 200. Kidhi ng'iyo rim nyocha en 500, sani rim en 750. Koro gimedo 250. Koro e seche ma nyithindo dhi e skul emido kimede gigi. Koro wawinjo matek. Nimetafuta vitabu from last month to date, mpaka hata hapa nimetafuta vitabu za standard 3, hakuna hata moja. Kendo transport omedore. Koro wakwayo sirikal mar Kenya mondo okonye nyithindo, okony jonyuol gi nyithindo mondo gik moko obed mayot. Jous buge e kaunti ma Kakamega ywago nok mag buge ma sirikal nyicho singo mar chwalo somo e higani. Ile books mpya government amesema takane publish kwa 2025, hiyo vitabu haipatikani. Ile inapatikana, last year tulikuwa nauza 400, same books mara hii imekuwa 800, 900 something. So imekuwa almost double price. Na ile old books tuko nayo, government amekubaliana na hawa atakane change kwa kila booksellers ama atakane badilishe, lakini hakuna supplier amekubali kuchange hiyo vitabu. Sasa bado tuko nayo ile ya zamani, tunauza same. Sasa hiyo italetea shida kwa wazazi. Jonyuol mane otero nyithindgi e skul komachielo to ywak ni jopuonj oketogi matek e wach chulo omenda, kendo kata sirikal odeko mar chwalo omenda mag konyo somo e skunde ma pacho ka. Atero nyathi e skul kawuono gokinyi, jopuonj obede dhot ni kionge pesa to duong'o duogi nyathini. Ngima no wawinjo koingowa, en ngima mapek kabisa. Na yiero president mondo otina to kelna pesa mondo winj maber. Mani gimomiyo wayiero president. Skunde moko bende nyaka sani pok otieko gedo mag klas mag grade 9. Hatuna darasa za kutosha ambazo watoto wa grade 9 wataingia wakae, na pia ukosefu wa walimu. Walimu ni wachache sana. Walimu wawili ama mwalimu mmoja kwa darasa haitamsaidia mtoto. Komachielo, jonyuol moko to kwayo jotendgi mondo ochwalnegi basari mag siro somb nyithindo. Wasemanyo basari, wakene yude nade, i-apply to kiyude, wakwani mondo gikonywa gi basari, mondo otergo nyithindo skul. Mujumbo tiramolo, odoge chien, ong'e ni to basari mar rieda, ichiwe nang'o? Ango sani ago kura pile, nyithinda kodhi fofo nyithinda ariyo, pok anong'o basari nyaka kawuono. Kata beni sirikal osegolo singo mar bero lai mar somo e pacho kae. Jopiny medo kwayo sirikal mondo mbeke tol mar ngima eka cholo nyithindo e skul obednegi mayot. Arogo, Veronica, Ramogi TV. Chakruok tam mokwongo mag somo higani obedo gi chochni tok jonyuol mag skunde moko pacho ka bago ng'anyo ka giseo tend skundego kuom